maketo sirikal tesre kata opposition gin giwacho ni sirikal ema sponsor goons. Jo sirikal bende wacho ni kweth maketo sirikal tesre ema sponsor. Adira nitiere kanye nikech adira pok ng'ato akena wach ni pok waneno gun mora mora mowuok oko to wacho ni ano sira gi jo tutam kata ano isira gi jo one term. Ang'o miyo seyo makamagi waneno bende Angel kapodan kuomi? Anan gun lakini okadhi ndara. Kora anachung. Analoso ni guns. Kenda winjo nyingi gi midendo gi go edholuo en kweth maketo sirikal tesre. En kweth maketo chokruok tesre. Not sirikal. Kweth maketo sirikal tesre en opposition. Oh. Yeah. Kweth maketo we rectify kanyo kiki ketha inya. Kweth maketo sirikal tesre en opposition. Goons to gin mana njore. Yes, jo maketo romo mopogore opogore mag siasa. Angel dhi mbele koro. Okay. Goons ma sani wan go. Adwa wacho kendo with a lot of humility. Ni kila kona, be it the opposition or the government, jogo te nigi goons. Difference mar goon mar opposition kod goon mar government en achiel. E gimomiyo opposition siko wacho goon mar sirikal. Nikech goon mar sirikal en goon kotieko bet goon to sirikal omo police. Matiende ni when diplomacy leaves the way, violence comes in. Okay? To my oken the first time magini timre in history. Mane gima koro chwanyo jo Kenya gi jo siasa mang'eny e Kenya kae. Wadwa timo ka gima timre Kenya kae ni pok no timre piny. So adwa dok chien e history. 2017 to 2022, dhano almost 100 to 160 notho anti-government riots. From 2022 to kawono wane 2026, wan gi dhano madhi dhano 300. Matiende ni oknyal bet nen sirikal emanego dhano. Gik ma jopiny timo seche moko onge kaka anwalos ka oken bunde. Nikech bunde itiyo go buogo jomoko mondo kikendelea. To koro e wach goons, to goons jogo ten go. Goons, gimomiyo goons mag sirikal neno moingo goons mag opposition. Nikech ka goons mag sirikal kod goons mag opposition osegore, to police biro. To koro irodho ng'amodong'. Koro ng'aodong' ka. Ng'amolo. Morris, yes.